climate prediction application IPAC no siemo jo Kenya, no siemo Uganda, Tanzania gi pinje mane iluongo ni Horn of Africa. Kaloro koda weche mag koth mapek mane dhi chwer gi. Neno ka gima ne waseng'e chon, ne ok en mana koso ikruok maber ahinya. Mopogore kod mano, wach mobogo jonyuol te mane Kenya osemulo matin. En advisory mar Ministry mar Education makoro gi postpone godo chieng' yawo skul nyaka juma manyien. Ing'eni mana neno kata group kombe ma wantiere kata mar ofisa wapenjre niya nyithindo masomo mabor ma jonyuol no osegolo ma sama barua ni obiro to nyithindo osechopo e skul. Koro nyithindo gi skul dhi kano gi wik achiel ni headmaster bro wacho kata Mrs bro wacho ni koro nyithindo gi osechopo kik wachak waket kende masira mar ndara koso dhi bedo nang'o. Nikech nyoro odiochieng' te ne migepe mag sirikal ne romo Office of the President mane gine bura the whole day. In fact anya paro kana asiko kaluwo ka penjo genia ito uwinjoru nang'o, ang'o muwinjoru, skul iyaw koso ok iyaw. To ne giwacho ni pod ging'iyo gi monitor gi report mane miyogi. Koro ne gi monitor nyaka chuny otieno koka gineno ni koro sani nyaka gichor. To sani ging'e maber ni jonyuol no osegolo nyithindo. Samoro ni kata jonyuol moko wacho niya nyithindo dok samarach nikech kae nitiere school fees, in gi rent mone gichul, in gi gik mang'eny nikech en end of the month. Koro nyisa ni janyuol ni no osethagre mothuthne motimo gimoro amora. Moseng'ado nyaka otiko mar metoka. Moseng'ado nyaka otiko. Moko osedhi nyaka machiegni gi skul. Nyathino osedhi. Koro kugolo barua nyise ni wachoro gi wik achiel. Janyuol ni sami ichoro no ting'iyo ni to janyuol ni to ni kar kanye. Sani neno kowuoyo ndara kata mar mayo masira mobete. Samoro nitiere ok dwa ng'e, maybe nitie nyithindo mabe ne nitiere yono ma dhi skul. Koro nyisa ni kata nyithindo mohinyre go dine sirikal okonyogi ka dine be ni barua ni dino wuok chon. Ting'e ni jalup jatelo Rigathi Gachagua ncho wacho nyocha ni gin kaka sirikal skul ok gichor. Skul ibro yaw kama kawaida. Koro mano dok kendo pile gima wasiko kwa wacho ni communication mar sirikal mar Kenya Kwanza. Nyaka ging'e ni to agencies gi ministries gi be giwuoyo dhok achiel. Nikech koni ibo yudo ka weche nitie matek ahinya, koni ibro winjo ka ja sirikal wacho ni kata kawuono aneno government spokesman koluongo bura odwa wuoyo. Koro sani samoluonge no odwa wuoyo sadi Jumapil cha nyoro cha ema dino wuoyo mondo nyis jo Kenya kata ni wan kama wantiere kaka sirikal kata kapok wanyiso ni skul wadhi choro to janyuol owuon onego beni kama entiere embo ng'i maslahi gi kuma nyathine some mondo ne ni to nyalo iko nyathi mondo dhi koso nyalo rito matin. Koso nitie je pitipiti mo mate ministry koso nang'o nikech sabiro gire ka prario machogi nya wacho no. Nikech ote mokete X okete sabiro gire ka prario mar otieno. Mano wuok tich makawuono ni endi. Negi orisadi cha. Sabiro gire ka prario. Sabiro. King'iyo X margi en 120 kawuono ni. Kaito gikete X. Ka jonyuol osedhi. Jonyuol adi manie X. Jonyuol adi manie X. Yes. Victor gimachielo mamtiere manyaka wawachi ka ok wadiemo wang'. Kendo wawachi yo makare. Mukongo sirikal mar Kenya onego kwa nyithindo ng'uono. Ma message mo onego bini koro gindiko sani ka saa 3 pod okoromo. En ni gikwa nyithindo ng'uono kendo gikwayo jonyuol bende ng'uono kuom medo kao masira mar oula ni to gimidhiero momako pacho kae gichak gichumbie nyithindo. Nikech Victor nyithindo matindo ing'eyo kaka mag PP1 gi kiweyo kata mana madhi mabor nyo nindo tieno ka gima wer ni kiny gidok sikul ma nyathi chiew to nyisi ni mami wapi bagi yangu. Koro nyathini kidwa nyise ni ok odhi sikul to koro nyathi ywak. Nikech ing'eni nyeo gisebudho dala. Sirikal ne nigi thuolo mar weekend mangima. Mono onego beni communication machalo kama nyeo wuok nyoro saa 7. Gima ne chuno ni giromo nyaka otieno nyeo onge nikech nyocha ok ne gidhi wuoth. William Ruto kende jatend piny ema nyocha nodhi Tanzania kende modong ginene kate. Nyocha ok gidhi e polo eka nye gilor nyoro gotieno. Ok en gima ne gichako neno sani. Koro mae en yom e yor tend sirikal. Mae bende momiyo jotelo machalo Rigathi Gachagua gini onego mi jolony thuolo
mok ne ka giwuok ni kamoro amora ma gineno ji matin e public to koro yudo ka giwuoyo kapod ok gien ngej wigi. Ng'eni Victor, nitiere samoro ma ng'ato nyalo wuoyo koko paro bang'e. To nego bene kuongi paro korki wacho. Omiyo nyithindo yudore kama tek manyo ok onego bene nyithindo yudore gi jonyuol. Ang'o ma miyo gima kama timore Victor? Mana kaka ineno bagni nitiere e sirikal e kaka koro bende girwako nyithindi e bagni. Kawane kuom ranyisi nyathi manyose aka mochopo Kisumu gokinyi sani. Nyithindo gi jonyuol buk ne giga geche. Koro osechopo Kisumu kucho. Ere ng'at ma koro dwa buk ne gari kendo mochako gomo koduogo godo koni sana. Capitation ma sirikal cha bende poko bedo jopuonj nyose pimo mogo mitedo godo sani. Magini ng'eni ka piny ruko kinyi to nitiere kuonde ma sa 12 ken biro nyisi ni mogo nyose chiek. Kuno osechiek. Nitiere bende gik moko magin perishable. Nitiere gik moko mitiyo godo ma samoro jonyuol nyiewo makethore mapiyo. Ma samoro nyithindo gi nyodhi godo. Tino ka en pesa midasa mondo jogi odhi godo. Mogik, en wach ni kachak tenore tiyudo mana koduokowa ni chir manyo sirikal ni godo kiwinjo ka sirikal wacho ni ok ginyal ginene, ni ok ginyal loro sikul. Covid ne nitiere ka. Skunde nolor kuom thuolo marabora. Ang'o manyo chuno gi mondo minyocha ne gibedi mondo mi kanyo gik sa 7 odiochieng' nyoro to ne yudo ka piny owacho sechiwo communication e gima koro kare yudo ni kata ne giweya nyithindo koro dhi sikul nikech gima koro gikonyo onge, gimedo hinyo jonyuol, gimedo kelo bagni. Koro nitiere bagni e sirikal, ohula bende bagni ka muomo ji, jonyuol bende gichaki kawo ma ginyumie gini. Gima duong' man kae ni piny owacho mar Kenya kawuono ni ka giwinjo wata ng'eni giwinjo wa to bende kok giwinjo wata joma winjo wa mondo kowne gi wach odhi onyis gi maler ni mondo gikwa nyithindo madhi sikul e Kenya ka gi jonyuol gi ng'uono odiochieng' ma kawuono. The CS must take responsibility.